daktari mondo mi lernwa. Iwoni ang'o mi iweyoga professionals gi oko e kinde mathoth ahinya kirango ni piny luo ochomo kanye. Ang'eni kinde mathoth kigo campaign kendo ka dipo ni manyo mbulu ni kata jachung' machielo kama gintie nitie kama ni fundraiser kanye kama professionals moko nyalo gabire en mana golo arambe ng'ato golo $1,100,000 ng'ato golo 100,000 moro oketo dire kanyo iwacho ni kae kama jolony nyalo gabiro mar mondo gisir mana josiasa kama gintiere kaka jolony sani iwoni wegi oko nang'o koro kodoko ka weche mag dongruok iwacho ni tok yiero kamano. Mokwongo ero kamano Cleo. Mokwongo madawachi en ni kaluwore kaka siasa wa ma Kenya kendo ma kaluo olosore tiyudo ka nitiere yo ma ng'ato nyaka lu kokwongo e kibedi ni intiere e uongozi kata diang' ni telo. Koro yiero no e kuma weche gi duto chakore. Omibo yudo ka nitiere adieri jomo yier lembe mopogore opogore ibed MCA ibed governor ibed mbunge to in pod in professional nitiere ji mang'eny machalo kamano koro yudo ka oyieri kucho kendo itiyo maber kendo itiyo ne ji to kendo in professional koro aparo ni ok diang' awach ni professionals owe oko diang' awach ni nitie mana professionals mamoko mawere oko gin giwegi nitiere challenges moko ma bende wuok samoro idwa ni ti gi joka kata idwa ni ti kanyakla to mago yudo ka cases aina go be nitiere lakini generally diang' awach ni mokwongo nitiere professionals moseketore mbele kucho kendo gimako lembe mopogore opogore ng'ato bed ni en kata governor ng'ato bed ni en kata mbunge kamano ng'ato bed kata ni en MCA tiyudo ka to koro nitie professionals modong' to gima diang' wapenjre mogik en ni sama ng'ato osebet mbunge cha to ka ne en professional to manifesto bende nomiyo jopiny kendo jopiny oyiego kendo moyiere ang'o ma kendo chenjore bang'e kuchocho koro mane penjo maduong' mogik ma diang' apenjra ni to en ang'o madonjo wi professional kata mose dhi odonjo e ngaw moro kacha mbele kuchocho ma kendo koro dog rogo plende man kendo gik duto tete mano nyiso jopiny ni atimnu kama ni atimnu kamacha koro mane gima to diang' apenjra to kendo diang' awach ni nitiere tok yiero kanyo bende weche wuokie nikech king'iyo kaka siasa ma Kenya be samoro go siasa ma Kenya ok yot adiri waneno kata sani wang'eni nitie by election mang'eny waneno kaka weche matimore koro that dirtiness winjo ka osewach cha dirtiness tido ka professionals mang'eny bende ok dwa nodonjre godo to kata kiwe mano kigori matek kamano kaka jasiasa igori matek kendo mi dhi donji od yiero kuchocho kati bed MCA will ing'eni mane kuma koro nyaka wapar ne jogi ni to ing'eni kamuri segori matek sana mi bet kata governor to ok tiende ni koro tij cha koro ineme itime kaka wiyumi onego bed ni chak idogo chini wacho ni unprofessional kana wacho ne jopiny ni kama kaka dwa tiyo asegora ndi kendo aseyudo komni adieri lucha emodhi ka gi jok mokonya kamano to koro kasechope ni kana an accountant ere kaka nyalo konyo jopiny kaka accountant kana an engineer ere kaka nyalo konyo jopiny gi manifesto nacha makata kaka thurwa yudo ka pi samoro chendo pi koro ing'eni professionals makucho ma ineno kata ka governor wa en engineer manifesto ne onego bed ni en kata gi kaka oseneno mbele kucho ni to pi ere kaka koro adhi konyo jodala wagi gi pi makoro sebet tabu malich ni koro ing'eni aneno ka wiwa dhi wilga sana kwasedonje apise ka to waneno mana luchwa manochot kawago campaign gi maybe stress mwayudo koro wadogo bet gimoro ni yawa gini achandre ne sana we ayud manyalo yudo kasa na orumo tawene ng'ama chielo wadogo wil gi jowa manoketwa kucho gi shida magin gweng kuchocho wadogo wil to gima fani ni ng'eny jogi bido ka ng'eny gi gin professional koro ng'eni mago professional moyie osedhio ketore e siasa kucho koro mar ariyo nitie professional ma bende
ginyalo biro kaka investors bende. Koro yudo ka to adiri mano to luwore gi kit ng'ato. Nitiere ng'at moro ma bende siasa no kohera ahinya. Di jomoko ma be siasa no ni e rembgi. Koro yudo ka ng'at machielo ma eto investing che gimo nyalo timo, onego bed ni jomose donje apise gi kendo koro riwore kodgi. Giloso forum. Ma kata ka ne en Homa Bay kucho. To forum kata mar ere kaka economic activities ma donamka nyalo improve. Koro yudo ka nitie ng'at ma samoro ok en kata mbunge, be ok en kata governor, lakini en gi ideas mang'eny. En gi ideas ma kamoro osomo loka, osomo kata Japan kucho, neno ka joka timo fishing kucho cho, en gi ideas go tetete. Koro ing'eni koluonge to forums aina go bet. Ang'eni forums go nitiere adieri. En mana ni kuma gisechope sani, onego bed ni wapenjo ni to ere kaka watero gi to the next level. Mok bed ni en gimosiko ma kaka nwachake cha, kaka pod entie gani gacha, higni 10 mabiro. Onego bed ni wapenjo ni to koro ere kaka wateke to the next level, ma nitie professions mang'eny ma gin gosiepe, ginyalo wuoyo kendo manyo pesa to kelo e gik makama. Koro to gima duong' madianga penjra Cleo en ni professionals wegwa mose donjo kucho, ang'o ma wilo wigi? Penjo maduong'